Mombasa uko amusi ni misa kaunti ma Mombasa chionade jodak kaunti ma Mombasa to giwa chango kaluore gi thoro wacho odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya. Mombasa aneno ka wachiewo maber kendo chieng' ema aneno ka rieny kaendi. Antiere gi jodak ma Mombasa, gimbe adwane giwachane ni to weche mag mental health kata madhi gi paro to gi wach mar uchumi kaka sani dhi kodgi ni gin ang'o magineno, ng'ikruok mane mantiere, ber mane magineno kantiere, to kanya magiparo ni onego bed ni samoro ikete maino mar neno ni midhiere mantiere irakruok godo. Machiegni sida machiegni kae to nyise nyikwara Mogajwang' ni to in nyingi en ng'a kato wach mar uchumi madhi gi weche mag mental health ini diere wach ang'o? An luonga ni Priska Chieng' Nyagaya. To kawuoyo about uchumi sani oidho malo. Kata gik mani ing'iewo at a lower price sani kidhi e chiro iyudo ka gik moko oidho malo saidi. Koro dhieri ni idwa ng'iepo koso idwa we ng'iepo. To chiemo be ng'eni nyaka ichiem. First of all, skari sani oidho malo. Kidhi korka mogo bende oidho malo. Kidhi korka products mitiyo kata e tich giidho malo sana. Koro ok wang'e ni pinyni wadhi nade. Tineno ka gigi affecting nade korka weche mag paro kata mental health mari benti kaka o affecting anyway? O affecta e yore mopogore ndi. Nikech moko kata sani kidhi e tich inyalo bedo like 3 days onge kasa mobiro kata penji ni gini uso pesa adi. In yepa kanyo ni yani awach ni iyepo ni at least ibatisha. Ka client obiro to onyalo ng'iepo samoro penj ni bei ni gini en pesa adi, inyise ni bei gini en pesa makama, to ong'isi ni sani en gi pesa makama, to in king'iewo kaka ni ng'iewo gino ok inyal use at a lower price. Yeah. So o affecting nade as an individual? Samoro be iyude ga thuolo ma iwacho ni we amanye jahocho ka koro yudo ka ibedo gi paro mang'eny makamagi koso ini isote nang'o? Koro chuna ni isote kaka ine ming'eye. Ineno. Yeah. Kaka yani ok inyal beda ni in kanyo koro nyaka isota gik moko kaka paroni sani Kenya dhano nyaka survive. You have to survive. Waide jadak machielo machiegni telo. Chakna gi nyingi tinyisa ni wach uchumi to gi weche mag paro ma samoro bedo mang'eny kaluwore gi samoro ngima mamedo ridore. In weche makamagi irakori godo nade? Chakna gi nyingi. Kamano jatelo, an Tom Mboya Ogeda. Kian kolingana na uchumi kaka nwaparo dhinwa mopogore. Nwaparo ni telo manyien kano kawo tich to nwadhi winjo maber. Kaluwore kaka wan joma nie security sectors waneno matek moloyo. Chudo marwa ni piny. Ok wanyal nyalo maisha masani nikech kidhi e duka gik moko ni malo to msache ni piny. Koro miyo wabedo gi paro mang'eny mamiyo blood marwa goyo double. Miyo pachwa dhi malo moko wanyal wabedo gi paro mopogore mahinyo kata ngimawa. Koro wakwaya sirkal manitie sani ni kaber mondo ng'iewa joma ni pinygi. Ka paro gi dhi malo kama in iwuon ikonyo nade? Nitie ng'ama samoro yudo mikoni yawa dhi yude ng'ato ohoya matin kata konya ng'ado rieko koso paro gi kibedo kodgi irito gi rita gi kuonore ginyalo muoche wi. Paro gi ng'ami dhire ben ni mana gi paro machalo kodi kama. Koro onge ng'ama konyi. Wawinjo matek wate. Odo mane sirkal mamoro ne kaka nyalo konywa. Erokamano. Waide jadak machielo chaka gi nyingi baba tinyisa ni in ang'o madihero wache weche mag mental health to gi makelore to chutho ka gi weche mag uchumi ma samoro beto ridore matin. Okay, erokamano ahinya. An gi nyinga giluonga ni Dan Omuya. Jadak ma Mombasa kae. An a businessman. To aja biashara moloyo ahinya gima duong' madawuoye mokwongo mental health. Wich ma biro ma pressure, gima biro makelo wich mabiro mamalo ahinya gi makelo stress en maisha moidho. Maisha oidho mok dhano ok nyalo timo gik mane gitimo chon. Yudo ka skar mno uro weyo kwanyiewo 121 kg wanyiewo sani 250. To kana wanyiewo skar 120 to sani wanyiewo skar 250. Waduogo wanwang'o ka pressure oidho. Mogo mane wanyiewo chon siling 100 gi wiye wanyiewo sani 300. Koro wapenjre to ngima dhi kanye. Ng'ato kaka wan gi nyithindo mwakonyo kaka orphans mwadwan mondo wakony family wa ok wanyal kaka ne wachamo lunch chon wachamo breakfast chon waduoko piny ng'iso ni kichiemo dichiel kawuono to ng'iso ni ikia kaka ni chiem kiny tilu yudo ni gini affect ng'ato kaka an kech yudo kaka koro nya wuok e thieth na tuona ne hospital awuok oko
adwan mondo awuog oko mondo jok mane timo tegemea mondo nwang future life makiny tiduogi nwang'o Kenya obedo kama tek. Tane momiyo nakwayo pile kata kawuoyo iramogi ka akwayo ga migosi President Ruto ni Ruto bede piny gi Raila Amolo Odinga, bede piny we tok teko kukony, weri gi Gachagua bed piny gi Raila mondo ulos uchumi mar Kenya, oganda joth Kenya tho. Ang'eni in bende ang'eni na achiel kuom jotend rowere kaunti ma Mombasa kae. To Mombasa ka be oseyudo ka iwacho ni jomoko makoro samoro bedo gi paro mang'eny go samoro chuno gi miyudo ka yudo ka videnjo odonjore gi wach tiyo gi yedhe mamero ji. Be nitiere yo mutemo mar loso gi rowere mar temo konyo gi kaluwore gi paro mathoth ma gibedo godo to chutho kaluwore gi midhieche kaka mano mar nok mag tije Mombasa ka? Gima duong' ahinya manyalo wacho oganda Joramogi mawinja, maisha osebiro mamalo to waneno ka kijende mang'eny onge tije oduogo piny. Waneno ka kijende odonje tabia maricho ma kaka watemo loso wawuoyo go jende gi mondo dog piny. Watemo wuoyo go jende mondo giwe donje mahundu mang'eny giwe donje, nikech inwang'o ka mahundu biro nyithindo gidonje mahundu nikech gikoso gimiluongo ni lack mag tije, giongo tije. Koro iduongo nwang'o depression biro, donje drugs, gimadho kong'o, gimadho njaga, moko donje kwelo. Koro wabedo piny kwatimo nigi gimiluongo ni counseling, watimo no jende gi mondo gidog piny giwe timo timbe maricho, nikech ngimo biro. To gima nyalo kelo mokwongo ahinya, leaders jowetena, leaders wabiuru mondo wabed piny, jotelo beduru piny, Mombasa ma joluo beduru piny mondo wakonyru ogandawa. Kijaluo mondiki Mombasa ka Nyasaye nomiyi tich Mombasa ka ma in leader matiye government mora mora mar county ma national government, ranga kunyalo konyo oganda luo wa mane Mombasa ka, nyithindwa masomo mondo kik bed maongo school fee, kijendewa manyalo bedo ongo tije, rangiuru mondo usogi kamoro, waweuru binafsi mekwa. To katieko akwayo numna kwe, akwayo kwe Kenya ka, wabed gi kwe makende mondo Nyasacho ochangwa, Nyasacho ochang kita Kenya. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo mago mana moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa kae kagolo pachgi gikoni weche mag uchumi chalni dhi rocho nyaka pach dhano mathoth, omiyo gikoni kaber to onego bed ni piny owacho wuok motegno mar ng'iyo ni to ere kaka inyal ber uchumi mondo mi Kenya otayo makare. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko, wawinji